Wadhi nyime kama riwruok mar jopuonj mano NAT okwayo mondo mitwak mar chungo ng'anyo bedi kaluwore ni chenro kata weche mag ng'anyo serocho chenro mag somo ahinya to alwora mag chuny boma ma Nairobi kod kuonde dak mayuto ji nitie piny. Kaka Judith Omondi lero, bende nitiere skunde makoro ogo okum somo mawuok tich kod tich ang'wen kaluwore gi ng'anyo e kinde ma pod giloso yore mamoko kaka somo e yor mbui. En juma mar adek mar ng'anyo e piny Kenya ka skul achiel nyaka sani oselwar piny e kar dak ma Kibera. Ma en skul mane nitie alwora achiel kod kar lamo ma PCEA Kibera mane owang' kod jonjore mane omocho tulo Kibera otieno mar wuok tich bang' ng'anyo mar Azimio la Umoja kono. Wachni kod mamoko kaka luoro wi ngima mar jopuonjre kod jonyuol e skunde moluoro chuny bombe ma itimie ng'anyo juma ka juma koro miyo riwruok mar jopuonj mar NAT okwayo piny owacho kod kweth maketo sirkal tesre mondo mi obed piny kendo twag mondo mi ng'anyo rumie e pacho ka. Riwruogno koni kalenda mar somo nyicha eka odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus. Bende gikoni somo mag junior secondary nyicha eka ochakore kendo nitiere rem ma owinjo losi magi gilero ni ok nyal dhi nyime ka ng'anyo mag dhao bedo juma ka juma. Wach makoro ijiwo kod jolony mamoko mag somo bende. Gikoni klese 4 ikore ne penj madongo miyo winjo gibed kod kinde malong'o mag somo. Wakati ambapo matokeo ya KCSE yalitoka ya mwaka uliopita ni kwamba kuna wale ambao waliweza kusherehekea kwamba watoto wao walipata A's, lakini ukweli wa mambo ni kwamba watoto zaidi ya nusu walipata alama ya D, na tuliweza kusema ni kwa sababu kulikuwa na interruption kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo syllabus haikuwa covered. Sio tofauti na wakati huu kwamba tunaangalia siku 2 kwa wiki watoto hawahudhurii masomo. Skunde moke kaunti ma Nairobi bende nyoro ote mondo mi jopuonjre odong' pacho e kinde ma pod gilalore e wi kaka gibiro keto somo e yor mbui e odiochienge ma ng'anyo nie pacho ka. Kama moko mane ochopo to kwan gine ni piny mokalo. Hapa Nairobi mashule mengi hasa sana tukiongelea shule za sekondari utapata kwamba wanafunzi huwa wana commute ili waende mashuleni, na sasa unapata kwamba hata tukija huku kukuwa na public transport kwa barabara. Kwa hivyo ni kwamba kuna watoto wengi sana ambao hawajaweza kwenda shule siku ya leo. Monday pia ilikuwa vile na last week pia wakati ambapo maandamano yalikuwa launched. Kwa hivyo ni kuuliza kwa unyenyekevu sana, tunaweza himiza serikali wale ambao sasa ndio wako kwenye viti wafanye juhudi kwa haraka sana, na ili watu waweze kuketi chini, watu waweze kuongeleshana, watu waweze kujibizana, manake dialogue tu ndio itaweza kusaidia katika wakati kama, manake hatugetamani tena kuona tena next week siku ya Jumatatu kuona tena hiyo wiki nyingine siku ya Alhamisi masomo yakikatishwa. Counties mamoko kaka mano ma Homa Bay mang'anyo ne ochakore kar saa 2 mar okinyi kawuono. Thoth jonyuol ne ochiwore mar kowo nyithindgi e skul kaka yo mar jiwo arita margi, ka bende kwan mar jopuonjre mane ochopo e skunde kaka Shauri Yako kod skul primar Malek manie chuny boma no ne tin mokalo. Counties mamoko makaluo kuma oriwo Migori, Kisumu kod Siaya bende somo ok dhi nyime kaka pile. Wach mar maandamano ni nyathi nyalo hinyore korona manie obeda ot kata mana ng'eny jok dhi skul ng'eny nyithindo dhi skul. Jopuonj nowacho ni ka waneno ka piny rach inya bedo gi nyathi e dhot molo dhi gi nyathi skul to ang' duogo bedo matek. Magi duto kelo luoro ni poni ng'anyo dhi nyime, chenro mag somo biro rochni e bombe ma itimie ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV.